owuok kamanyo kom mar chairmanship, kom mar African Union Commission chairman, kendo luoro piny mangima Africa. To uneno kanyocho wecho owuok kowuok Addis Ababa, to jomokwongo miel gin jomagi. Jomokwongo miel gin jomagi. Mano nyaka watch loud and clear. We must make it loud and clear that this particular AUC election cycle has taught us some very valuable lessons as a people, Bishop. It has made us know who are our genuine friends and who don't mean well for us. Kono ngewangeo wangeo siepe wa makamili gijo moko dwanu maber. O kamano. Yande uneno ka President William Ruto owuotho gi jakom Raila kagika nyaka dakika mogik. Owuotho omanyo mbulu ne Raila to jomoko to luoro tenge semo president mamoko. Wando kuo nyalo bile gi mano. To an ka kung'eyo ok ahero mung'o wach. Kasa moro jomoko paro ntinde an minister koro kanyalo wuoyo. Adwa wuoyo mondo uwinji. Kendo nyaka wuo mana siachwa ka. Awuo koso kika wuo. Awachi koso kika wachi. Correct. Wan koro wang'eyo siepewa. Wang'eyo bende josikwa. To ka iwuotho gi jowasikwa, to you will treat you in the same manner. Oh, come on. Oh, come on. Mogi. Adwa mondo ung'e ni wan e ODM. Kendo an senior member mar ODM. Omiyo kibiyale weche ODM abende antie. Oh, come on. To mogik kabisa. Eni an tich pasano miya en wach mar keyo mach. An koro keyo mach sani.